Jera Malulu TV and Kinema Kare, my Indian Tinoman Kukumarwach, Babele Sanidi with the Nimachil, Kachil Kodor Ango, which Magsia Samate Konikor Kocha, Kabendo Ganda, Ikoreni Hero, Moketi Kor IEBC, Netimotoric Pro, Kodauchil, Marduini, Wantire, Mar Apar, Arwaki Studio. Mosoganda Mondi watch the Giniki. Uganda ma yo luo ani lungani engineer Polo Dindo and Wood Kisumu County. Kamilungu ni Nyando constituency. Yes. Kabonyo Kanyagwal ward. Kuru kanyo kama ahe. Kama na engineer Polo Dindo wake chile studio iwoke county ba Kisumu. Maybe kachako managi watch my youth. Nana no kanitire oboke mabene no work joma mokalo ni most of MCS no work Kisumu oknyala watch gi Kizungu kata Kiswahili. Ni maili no kendo chochi ni ainya e odbura mar Kisumu. Jeff inyalo penjo no. In fact, penjo no boga kabisa kendo nyiche ene one of the dailies. Yes. Kendo nyicho boga kancha somo wichigo kaka nyiche gi golo twak. Yeah. E county assembly ma Kisumu. Iyudo ka onge kata sentence magi make in English wa broken ma okinyal kata ng'iyo ni to jogi temo wacho nango to gima koro lita yenya ni MCS ki makoro Kisungu tamwacho gin nominated, most of them gin nominated gin jomo gwel gi party wa mar ODM ma ang'eyo ni party nonego beni kao time kendo gwelo jok mosomo ke Kisumu County ngeni has been proud of somo dingo jomo somo kabisa kaka wanda kuruma is an embarrassment to jok modi school kendo kai atemu ngiso kata professor Nyang' Nyong'o mondo upar gini diriyo makadi poni nyijembe participate nominating jok moko di school gi to en wach mwa kwedo kabisa kendo en wach ma kudo wiwa kaka wan joma Kisumu County ma okwa mor kode kata matin kichkuru jogi yere kaka gidhi represent jok kaka moko awinjo ni no obedo nominated mondo represent the less fortunate kata the minority group kuro ere kaka gidhi represent jogi gi kaka ta Kisumu ma ginyal wacho to make matters worse kata Kiswahili no ginyal wacho maler kane gigolo twak mokwongo e county assembly ma Kisumu. En wach mateka wewe manogi kanyo engineer Paul Dindo nyisa ni to sani ABC okedo tarik mar yiero mondo bed tarik 26 dwe ni wantie mar 10 paro ni yiero ni dibet koso ok dibet kalo record reducible minimum so mede yona subject yef yiero ok dibedo tarik 26 na to ABC se setting tarik 26 setting a date does not mean ni koro chumni nyaka timre chima gi setting kichi IBC giseto date yes to gik minyiso gini gi team mondo mi gima dhi timore date ma giseto obed credible verifiable and free and fair ok gidwa tim the reducible minimum ma Raila Amolo Odinga sani koro push forward gin gik mar possible kata king'iyo gi maler achiel kuom yote mowacho ni mondo ka kuru yiero timore to yiene jo media kaka kuru un kama mondo obede station telling centers mondo gi broadcast result kaka gidonjo live mane oko timore last time tingeni mae gitemo wacho kamano mondo okel a sense of transparency to magi gik moko ma reasonable to jo IBC pod ok dwa timo nyaka sani kore momi awacho ni an kian kipacha kendo ma kora wuoyo on behalf of youth ma Kenya kate ma winjo dhok ma wacho gi ni ka IBC o implement the reducible minimums ma jo NASA temo push forward to onge haja mar jo NASA the yiero you will be for youths na the India community to youth Kenya we on behalf of the youth nikech an kaka an kama antire ni an chairman mar National Youth Forum
an chairman kendo mar yudhe tema anyando. An chairman mar Young Engineers Association ma to koro riwo nyaka yudhe ma ai kabila mamoko. To ane secretary margi. Koro wuoyo on behalf of several youths mane Kenya ka. Kendo anyisi Jeff ni onge tiende mondo wadhi election. Ka already wang'eyo ni election ni chaki dhi kwale. Kendo ma to koro gidhi kwale e hali mamalo moingo kata kaka ne gikwale mokwongo cha, nikech koro gin gi ich wang' moro, anga moro gin godo kai mabe ne gionge go kata chon. Koro anga ni komedore gi kaka gitimo gik moko sani e bunge nyisi ni election ni koro gin determined mar kwale kata moingo kaka ne gikwale last. To ka ukudhi yiero to ang'o madhi timore, nikech Jubilee to bro mana dhi nyime kod dhi yiero. Una ng'o dhi timo mondo ensure ni okang'e we understand, nikech wacho ni onge yiero madhi betie. Mane statement ok ni yiero kodhi dhi, wacho ni onge yiero madhi betie. En ang'o modhi timo mondo ensure ni yiero kobet. Una gi teko mane mar ensure ni yiero kotimore. Onge yiero madhi betie tiende ni aje. Wadhi nyiso our supporters, mago supporters mag NASA, ni mondo kik gi participate e election. To mano in itself kotimore mo succeed, to nyiso ni president kata katiba mawacho ni nyako yud at least 25% of the votes in all the counties, in all the counties ma wan go de Kenya ka. Mani geni kuro data me yudo already. At the same time, election is not an election kadipo no timore kata mana Kiambu ka kende. Gi some parts of Rift Valley. Mano will not qualify to be an election. To mano is enough. Ng'ama wacho ni ok odhi timore in some parts, nikech nitiere Western bende jok magi siro Jubilee, nitiere Nyanza joma siro Jubilee, nitiere Coast ma siro Jubilee. Ka jogi odhi yiero to ang'o miyo wacho ni mano yiero nyalo mana timore Kiambu kende. Kech gwenge duto bende nitiere, kata ka ombulu mano rumo chande, Jubilee noyudo kura Nyanza, Jubilee noyudo kura Western, Jubilee noyudo kura Ukambani. Ere kaka odhi tamo jo Jubilee mantiere gwenge gi bende mondo kik dhi ombulu kaka. Wadhi persuade gi, kendo wadhi persuade gi reasoning maber ma watemo wacho ne jopiny, ma bende wasendiko kaka reducible minimums. Magi gin reasons ma ng'at mariek mobongo ne tiyo onego bed ni support, nikech gin gik ma possible kendo gin gik ma are in line gi constitution. Koro kwa wach gik moko mar unconstitutional kaka jo Jubilee sani temo timo National Assembly sani. Wan wawacho gik moko mar possible kendo ma bende court, the Supreme Court not temo stress ni election machaki the team tarik 26 Yes. obeyed in line with the dictates of the constitution. Koro magi gik mwatemo push forward. To kadipo ni okotimore kamano, then there will be no election. That's what we are saying. To okwatem wacho now ni wabro tamo jo Jubilee mondo kik dhi yiero. Wan wabro tem mana persuade as much as possible mondo mi gi agree kodwa mondo chieng'no kadipo ni jo Jubilee o insist ma jo IEBC or the election gi kao gi timo changes mo wacho gi, then election will be null and void. Mani gi mwate wacho. Pero kama engineer nyisani to tiko pio pia ngene mali wadugo mondo warange kendo e thuolo mar ariyo to nyisani kala urekode chike ma Jubilee dware mondo mi giloki mag electoral laws gi Uganda osebedo kod penjo ni ang'o mitime sani tang'o mitime kod araka. Ini paro nade wachni? Magi gin chike makoro jo Jubilee temo loso nikech luoro mosebedo. Luoro marang. Okine ka sani eri jo Jubilee osenyaka luoro nyaka Chebukati the chairman. Koro gisechako suspect ni Chebukati ni is meeting us at night. Mabende ka a old deputy president nyalo wachi ya national TV ni Chebukati beduga gi night meetings gi jo NASA. Koro ma en luoro mosedonje chunygi, gineno ni Chebukati ni samoro koro biro timo justice, to justice no ema ok gidwa. Koro gidhie e bunge, e National Assembly kucho,
to gitemo nyaka reduce powers teko momi Chebukati to declare the president. Koro magi gina luoro mosedonjo kuomgi to koro they are behaving like people mose ng'eyo ni jonasa kadiponi watemo free and fair election dhi yombogi. Koro gitemo mbinu moro mondo mi gikwal godo ombulu next time. To magi gik mwatemo wacho ni gik makamagi nyalo kelo crisis. Kendo konego bedni wayie jobunge wa atemo kwagi ka kigiyie mondo chiego kal though sani jo Jubilee pride themselves ni gin gi numbers. To numbers go gin godo but the brains they don't have. Rokamano engineer obroka wi matene kai to duga chiel ka chiel e thuolo mar ariyo kod chieno mar kokomaroche. Jera Malulu TV wachako dwoge thuolo mar ariyo wadhi nyime kod engineer Paul Odindo mabende warango godo weche masani dhi nyime magwe mag siasa. Achiel kachiel kama dhi yueyo engineer Paul Odindo to weche ke mabende Jubilee dwani mondo mi oloki mabende gidwaro mondo mi teko omi commissioners mamoko mag IBC makadi pone jako mar IBC onge to ja commissioner moro mora nyalo jalupne nyalo lando kir kata commissioner moro mora bende nyalo lendo kachiel kod bende gitemo dwoko chien teko mag Supreme Court kata domo malo iparo ni maindi gitemo kalore kod H1 mar buchgi mano wit bura mane do mamalo ketho godo yiro mar president koso gitime for the goodwill of Kenya. Chike majogi temo introduce e bunge sani gin chike magitimo nikech H1 kod luoro mosedonje chunygi. Kech giseluor ni ka kech gin pachgi ging'eyo ni election ok ginya win ka election otimore free and fair. Koro mai gitimo mondo mi in case of anything kik election gi bed nullified again. Emo mi neno ka gidhi nyaka bi attack nyaka the Supreme Court giwacho ni Supreme Court ok nyal nullify any presidential election ka number a certain number mane doho kanyo okobedo met. Check gidhi Chebukati giwacho ni Chebukati ni kata ka onge to deputy mare nyalo lendo to kata ka deputy ni onge ito kata commissioner moro inyalo dhiti yiero kanyo iruto ni lando ni president ema uyombo. Kendo jonga de bura bende giwacho ni judge mora nyalo swear in the president. Just imagine to magi gin gik mane waseyai chon mane wal kelo ka siasa moko setem wacho ni maindi en duoko piny mar Kenya chien kuma ne ji oseyai magi gin kuonde mane ji oseyai ne gin dok chien. Iparo ni Jubilee kare ka gitimo magi to wan kaka piny mar Kenya ne go par nade. Emomiyo Kenya ka pod dwaro revolution to en hawi marach ni revolution seche moko bende nigi tabia moro marach mar chamo mar hinyo jok makelo revolution. Inyalo paro kata Gitobi Manyara gini revolutionist the second liberators ma Kenya ka sani ok nyal bedo kata MP just because of tribalism ni kech koro inene ka gima koro bet ochiegni gi Joshua Raila Amolo Odinga matin. Koro ni jogi ok nyal miye kata obed kata mana MP. Koro magi are challenges mag revolution. To at the same time pod wadwaro revolution e Kenya ka mondo mi gik makamagi eki kiko yie mondo timre Kenya masani in the 21st century. Kenya ka pod dwaro revolution emomi ya support wach NASA mondo kigidhi election kigidhi kendo mato kora kwayo gi kigiyie
gidhie election tarik 26 kadhe irreducible minimums magise push forward gi okubedo met nikech ka giyie to jogi koka dhi kwalo mbulu namo yie koro ma en gima wase strategize mondo kata ka crisis bedo to bedi nikech revolution bende moko ikelo ga gi crisis kokinyalo revolutionize a country like Kenya maber. Koro crisis aina mane maite mwe kae? Crisis mate mwe kae en gimiluongo ni constitutional crisis. Mondo ang'o matimore? Ok mag dhao, but en constitutional crisis madhi timore tok bang 60 days man katiba wacho. Kadano kato ni general Manongi Thumigai kata ker no wacho ne kadi poni okudhi yiero to gin gibiro mana dhi nyime gidhi yiero kae to ochamo ma odhi mana nyime kod tiyo kaka ker. Mae momiyo ne wablema Attorney General ikech Attorney General mineno en ng'amo ngeseria maber to is not speaking truth to the power. Akia gimoluoro ne Uhuru mondo ngiso Uhuru direct ni kama koro ineno ka pod obadhore kendo wacho gik moko ma bende are not true according to our constitution. Crisis mwatemo wacho en ya kadiponi 60 days okalo ka yiero kotimore to nyaka ji dhi bed piny kaka Kenya ma los gimiluongo ni transition government. Koro transition government ni odhi miyo these two rivals, these two candidates NASA kod Jubilee bedo ga level playing ground nikech sani wan waonge gi level playing ground ma bende wayuak kabisa nikech joka tiyo gi masinde mag sirikal wana kama gin gi authority mar influence kata the IBC gin gi authority mar influence kata the court sani koro gitemo nyaka change the laws in the National Assembly. Koro magi mako timore to wadhi chaka fresh kendo wadhi bedo gi a level playing ground makoro yiero ni dhi timore maber. The field koro dhi bedo level. Sani ngendi field mo wantiere koro kaka gidho jakom wacho ni otimo kuthe, otimo gik maricho monego beni golo mondo kete obed maler. To mago nyalo timore very easily ka crisis osebedo. Tamo ma inyalo wacho kod weche go mag economy kata dongruok mar uchumi jo ohala ywa ka gisebedo ka gibedo kod romo kone kod kocha ka giwacho ni kata KEPSA no wacho ni nyaka ne weche mag yiero gi kichakre ohala osedok chien, pesa onge, omwando oganda ok nyal dhi nyime kod ohala, to umbene pod ramo ka ni yiero ok udwa ni obedie. Ma indi nyiso na ohala to koro jo KEPSA man wuoyo gito ne giwuoyo on behalf of the government. Giwuoyo on behalf of the government. Giwuoyo jo ohala duto gin jo government. Wan gi jo ohala mang'eny e Kenya ka. Kata tourism nyo aneno ka ndege moro okelo tourist mang'eny Mombasa kucho. Ang'o miyo kanyo giwuoyo. Koro gin ka gin gi lal. Gibeda gi lal kaka gin gono kech ang'eyo ni gin to gin mouthpiece mar sirikal. Gimed beda gi lal to lal no be mabde miyo itgi yaore koro juru beda mana inyore mondo itji yaore je apani ni nge maber ni ng'ech neno koda wangi koro wadwaro ni sirikandni kech sirikandni BF ka ng'ech onegi wangi mondo ka itgi oyaore ni gik magitemo timo ne Kenyans. Kenyans are not happy and Kenyans are tired gi gik magitemo timo. Koro give me one listening here. Mondo give me some chumi nyore ni eri ang'o miwacho ni o meda lalo bed mana inyore mondo ji onege wangi. Win bedo ngi na chiel kuom oganda ma yudo hinyruok koso ino kine kata chuni dhi bara to in mana sawa. Eri gima inyalo wacho na moriere ni miyo ochumi edok chien kech sani eri onge gima marach mosetimore madi wach jo hala investors no toto luor kata keto mwandu gi e chiro nikech ok ng'iyo ni to pod ginansa teno ging'eyo tang'o madhi timore e yiero ni eri mabiro. Wasebedo kod weche mag yiero higa mokalo higa ni eri pod wana mana weche mag siasa.
sani bende udhi nyime kod ng'anyo mamiyo jomoko samoro koro loro duknigi en wuok tich to gi Friday. Mano to wanyalo wacho, but gima temo wacho in brief any investors serious investors ong'eyo the importance of risk taking. Mabende okinya ng'isa ni gima timore Kenya ka sani ni nyalo miya serious investor ban piendegi mathiyo. Gima chende Kenya ka monego bed addressed in corruption. Kuri yudo ka most of these investors ok ginyal withstand the corruption level mane Kenya ka. Kuro gifungo virago gi dog. Magi en gima ne timore kata kane pok wadhi yiero bje. Adwa nyisi kata kambi moro dalo mondo ne an godo gi contract. Kambi miluongo ni Samia Africa. No dugu lori. To no lori nikech kuro ng'anyo mwadwa dhi tarik gine wuok tich abich ni. Magi gin kembe man osechako lor kata kane pok wadhi yiero. Pero kama nya Odindo nyisani inachiel kuom jopuonjre mabende nobede mbalariany ne neno kaka nitiere tipo mosewuok koni kod koja social media ni obila ne ogoyo nyithi mbalariany. Wach mabende osetemo kwede kod osekwede kod dune opogore kod osekwede aneno ka dune machalo kaka Wasu bende osekwede IPOA bende wacho ni gitimo nonro. Inyalo wacho nang'o? Iparo ni kama Indian gima notima diri kod obila to anyalo wacho nang'o? Jeff gino ne lit na kabisa nikech chieng' man gino timore no yuda University of Nairobi kanyo kane adhi professor moro kanyo bende konya ga weche mag research kaka an ng'at ma sani timo masters mare. To ne gima notimore chane gima wan jo Kenya te onego wa condemn in the highest terms possible. Nikech yudo kane police gieki gidhi nyake hostels kama jopuonjre ninde, kama jopuonjre odake, jopuonjre ma bende were not even aware ni demonstration timore. To gichako eject gi to giboka girotho garungi. To kata rape cases be ng'ini ne nitiere mago gin gik ma are real, ma kata video clip ma sani koro trend nyiso clearly tiyudo kama tiangi ma dhoge lewe weche mag sirikal sano ling tionge gimowacho. To kani gik moko matindo kaka mag baba ni dhi ng'anyo osechung kendo withdraw the security mag Raila Amolo Odinga. To ka gik moko maricho kama timore e university sano ling nyaka sani kata report pok ogolo. To kida chaka I blame the vice chancellor ma University of Nairobi Professor Mbidhi. Ang'o miyo embodo linge wach ni nyiso ni noko liud gi police officers gi mondo donje mbalariany kanyo mondo chwad nyithindo gi. To ene monego be no protect the university. In fact je wach mipenja ni en wach malit na kabisa nikech na nene gi wanga. To this is not the first time magini timore. Gino sebedo ka timore kata last time. To ne onge gima notime. Koro wakwayo this IPOA mabende is a toothless body mabende ng'eni onge gima dhi timo. It's a toothless body. Let us speak the truth. IPOA will just pretend to be carrying out investigations and those investigations will end nowhere. We know the IPOA, there is nothing they are going to do there. But gima watemu ngiso ni on this one abiru kata wuyo gi the university student leaders mabende sani are a bit weak. Wadwaro ji kaka Babu Owino gini machon mondo stand firm. Ya winjo kama wuyo kanyo to they were fumbling. Onge kata gima giwacho maber to nyithindo manyiri to obedo raped. Laptops mag students police okwalo. Properties mag student onini okethi. To students moko be oninde hospital kucho karibu 15 ni hospital nyaka sani. Nito student leaders moko pod are taking sides on a tribal basis. Ni pod gi fumble ok gi wumo tegno mondo mi gi condemn gik manotimore gi. Ma en gima a condemn kinda bro encourage gi mondo gi follow this issue to its conclusive ending mondo mi wayud ng'at mano mobilize
polise mondo mi odhi orodh nyithi skul mar innocent ma onge gimotimo. Erokamano Engineer Odin, to wabiro chopo gi kanyo ero, wan bende kaka ute fwambo wakwedo wachno ero okang' mager. Ok en gima ber, obila tije ok en tij inyo oganda, obila tije en neno ni oganda odak maber kod kwe. Ka dwaro mondo giti kod teko nitiere okang' mar teko monego bed ni gitiyo godo achiel kachiel. Ka ukelo lweti gan Jafulu Mbaka. Engineer erokamano kuom chopo, wabiro yudo thuolo mondo wadhi nyime kod weche mathoth, thuolo ok nyal romowa sani. Erokamano.